Machiegni paw tuke mag skunde sekondar gwenge mag Nyanza ma osebedo kadhi nyime skund sekondar mar Yawuot mar St. Joseph Ramogi kochakore tarik 12 dwe mar adek higani kiny ne chopie giko. St. Mary's Yala kiny romo kod skund Yawuot mar Kisii e tugo mag opich agoko kata rugby. Ma en higa mar adek ma oluwore ka timbe ariyogi dhi romo e finals ka Kisii High osebedo kaloyo St. Mary's Yala. Kata kamano japuonj maduong' mar St. Mary's Yala Mr. Victor Omondi wacho ni kiny gintiere kod geno mar bedo joloch. Skunde mamoko ma kiny tugo gin skunde Yawuot mar Manyata ma yudore e kaunti ma Migori ma kiny romo kod skul mar Maseno e opiche mag handballs. Skul mar Manyata ema ne okawo kombe mar handball mar gwenge mag Nyanza higa mokalo. Skund nyiri mar Kadika bende kiny ne romo e final kod skund nyiri ma Nyakach e tuke mag handball. Asebedo kwa tugo achiel kaka sadhi to i semi-final ne nyabondo chandwa matin, lakini nikech experience ne walogi, koro wadhi romo kod Kisii School kiny. Watieko semi-final marwa ka wagocho gi Otaro. Otaro en tim ma Mabe. To Manyata ema ne nigo kombe ni, koro nikech wadifende, de gombo wani sama wadhi gocho gi Maseno e final to wachak wating'o kombe.